gichanore chenro magi. Kiduogo e wach kanisa ka, e pend chike wa nitiere gik moketi gi ratiro gi yore monego bed ni chokruok mar oganda ni luwo kalure gi weche mag kanisa. Achiel kuomgi en ni kiketo ji kamoro achiel, kanisa nyaka bed registered, yani nyaka gidhi magindikre. Nitiere ndiko ma nyaka gindikre mondo giket ayanga gino magidwa timo, yie gima giyie kuome, kata yore magidwa luwo mondo yie gino obed kare, kata mondo gitim ratichgi, gibed gi ratichgi e yie magiyieno. Emomiyo iyudo ka kanise machon kaka jo Katholik kata Joangili mago kanise mane nitiere machon kata Maradwen nitiere kaka giritore kalure gi chike. To chike mag kanisa gi nyaka dhi kamoro achiel gi pend chike mag piny to gi ratich oganda, nikech nitiere human rights. Koro gima kanisa timo, kanisa ok nyal bedo gi puonj mopogore gi gima ne Yesu owacho. Nikech ang'o? Nikech ka Yesu no ema giketo kaka ratili magipime gik magitimo, to koro nego gitim gik mane Yesu timo. Ane pok aneno kuma ne Yesu okete ji mobedo kech ma ji otho. Yesu ne kelo ngima, ne ok okel tho. Omiyo iyudo ka ni kanisa ni nitiere moko, emomiyo iyudo ka ne nitiere andong'e mane yudo e kanisa mar Melkio ni penjo ni to nobedo registered nang'o? Obedo registered kaka gine mar ohala, koso obedo registered yani kaka nondike chenro margi be lure gi ratiro, be en achiel kalure gi pend chike to gi kako nego bedni chenro magi onego bedi. Koro mago gik ma pod dhi mbele, pod inono wapro ng'eyo mbele ka, nikech ne nitiere andong'e moko manosebeti. Koro ento koro Melkio ni wadwa tiyo go mana kaka ranyisi, to wabro yudo ni chutho ok en kende. Koro momiyo yudo kaka kanise moko nitiere kaka osendik gi maber, manyiso ni kata pesa magichoko onego bed ni gibedo godo ratiro, giketo ne ji mbele gima gidwa timo. Kapo nono ni nitiere kaka gitiyo gi sadaka magichoko go, itiyo kodgi nang'o, ka gidil gi ji, nitiere weche mag ratich oganda, nitiere weche mag kaka ji